Japonde osebedo ka en osiepna. Okay. To osebedo ka ing'eni kopogore kata mana gi oro gwenyo lwedo. To nitie osiep masechete ma kata paro nyalo ng'ado ni paro. Okay. Mane mano kelo bedo osiepwa gi Ponde Saidi. Mana wacho na los ne thum moro achiel. Okay. Obed ka kinde duto en pare kindwa kode. Omiyo ing'e pasite pas jopiny. Dhano paro ni kiwero ng'ato to mano ng'ano gonyi. Ya, lakini ok ng'eni luore. Kit kaka an wuon ko pande na kaka Ponde osebedo kochung' koda. Kedo ka samoro ng'eni yor dwar nigi luar gi chung osebedo ko jiwa kono ne bana otim kinda ma koro mane kaka nokelo kidwa gi Joseph Ponde nyaka nochopo kama kura dhi agolo ne Joseph Ponde thum. Yeah. An mokongo amor gi ng'ato kaka Benson Orao, amor kaka Benard Anyumba, amor gi ng'a kendo manisa no ka support jothumbe makaluo kae. Nitie penjo moro kae kawuok kuom nyen milongo ni Kawili Mike Intellectual. Ogisa ni Papa Vic penj na Alphonce Kasimbi ni ang'omiyo jothumbe ka gichako to giringo gidhi Barikiwa Studios kata ka Ward Phoebe. Ka gisegolo thum moro ma hit to koro gigweng' wech. Koro winjo gimana ni Utawala Studios mae na exploration koso mae nikech king'iyo trends mang'eny ng'ato chako gi Barikiwa Studios ka ng'ane ka Ward Phoebe kaito yudo ka koro thum machielo mar ariyo mar adek ng'ato gweng'o wech. Yes. Gima timore an kaka kupane kaka Alphonse to kini an wuon ahero ni studio gin magwa waduto to gin mag onagiwa to jogi duto kadhi ka Barikiwa Studio mi project chaka dhi Sauti Ruma mi project ene wagero gi duto mondo giduto gigerre. Okay. Ema kelo ma ok samoro kata ku pande ni samoro ni an kuma kaka time to atime mondo mi giud gi duto. Okay. Ya nekech gin jowa duto support mar gi bende wadwaro wate. Ing'e gimomiyo apani ng'ano no penjo no. Samoro wanyalo ng'iye malo juju kamae lakini aparo ni king'iye kundani ng'ano temo wacho ni samoro yudo ka ng'ato dhi e studio machielo kaka nochako yudo ka quality koro dhi piny. Ang'e apani mane pache Kawili Mike Intellectual but wang'e ni nyalo wacho ng'o wachno. Gima nyalo wacho nekech jogi duto gin jowa. To samoro timo project kode samoro kone ne time kaka samoro bedo to en gima dore ma koro chuno ni nyalo gine matin. Okay. Yeah, but gin jowa waduto. Okay. In general, yeah. Chieng' moro kantie Radio Ramogi tayudo simu moro ka ng'iyo kamae to Prince Inda to ng'isa ni Papa Vic mano wuoda ko ina kijana no mano kod father Malaika musicals ka Prince Inda ka chane tij Alphonce Kasimbi na enang'o tangu mano timore makoro yudo ka wacho ni koso wuoyi ne dwa mana go dale wacho ni an koro wadhi achak mara. Yeah, kawacho kwa wuoyo kuom Malaika Band mana wuoyo tim Janabi Malaika Band emomiyo kawuono nyalo bedo gi mijing'o kendo miya paro mar nyalo bedo ka nyalo compose thumena. Gima kela mondo wach ma DJ Vic ka donje thum na donjo gi yo mopogore. Na donjo kaka jago instrument matindo achako ngeng'o awuka ngeng'a dhia jawa ivo mdogo machopo nyalo go bul. Okay. To kana biro Malaika Band mano 2018 kadonjo Malaika Band na donjo na nyalo weyo copyrights mondo mi na yud nafas no. Okay. Nyiso ni band leader kod management mar band ne en band maber. Okay. To muda tema bedo Malaika Band kata mana idea mondo mi Alphonse chungi thumbeni wer thumbeni ing'i thumbeni aparo ni mano advice ka paro maber na yudo kuwuok kum Inda Janabi. Okay. Kod manager Pius Omudho. Make mana ikanyo ang'eni ma story manyako dogo go kae nikech ing'eni jopiny ji mang'eny neni ji mang'eny winjo thumbe gi lakini ok ne ging'eyo wuok ka Prince Inda donge. Asante sana nyakora mongo janeno mara wadwa dhi modho pi kidogo kwa duogo to wan gi Alphonce Kasimbi studio kanya kwa mongo nywang Mike kijana mdogo mae wodlo mabiro ma serious achiel kuom jomone go support kaluo kae en Alphonce Kasimbi nikech kiwinjo duonde ma duol mane Nyasaye mi yani duol manigi uzito. Papa Vic moro kode kabisa okang'e ni indi paro nang'o wokoda Twitter handle mara en Ramogi TVKE mara en DJ Vic _R kaduogo adwa ni go simu ing'isa pachi ma en gomo wake.